Golia. Pigia mabe ada kasida. Awa na ma. Askunda ndo naso udiro ngana kaka baba wane no tiyo banda. Ngene ki pesa yiti kuskunda kwa. Banda neno no puonja go. Adwa ng'eyo kuma dress gantie ka piny pok oyuso. Mano wach mawacho mogi. Kendo gimenya king Foto sara na mimi katarika. Emiega. Amiega. Mia pesa liga. Sara no ka. Awe ya ne wa na dua mi ogi pesa ne kicha. Wa na dua mi ogi. Kare tiega ni be podo era. Ai kanye. Yani weche mang'eny. Ne gol jogo ko gidhiye. Ikichaki duda la kaji. Soda njagi. Kata kai ni mani kila tich ga. Kwende ni kabisa. Ani ai bana kori riembo wa bwana. Kori riembo wa heda wa bwana. Wana kanyal diro wa. Ngo urko kuruka besa. Kanyal diro wa bwana, kinyal keto era wa. Inirama nu, sami nyango. Nyang'ata. Mokwongo ang'o mi utudoru gi bwana ni? Omera winjo ni mae jatend mokwalo godo mwandu. Mae jatend mwinjo. Dong'eno kinyiero tamor. Kodi wuoyo. Inyiero tamor. Adwa ng'eyo kuma drugs ga nitie. Adwa ng'eyo. Omiyago kosa deal kode mbele ni ka. An manyalo deal gi ng'ati ni marach. To mondo waluorre. Wapimore mogo. Kore tema. Wapimore mogo. Wapimore mogo. Tema. Chungi kanyo. Wan wasana no mang'eny. Iwe kosa kiwe. Miya ng'ata mondo waluorre. To miyo moro amora madwa bet e kinda kodi. Gony ng'ata tuo. Miyo moro amora madwa bet e kinda kodi. Gony lwet ng'ata. Miyo moro amora madwa bet e kinda kodi nyaka waluorre. Gam ng'ata. Gony lwet ng'ata. Miya ng'ano ka. Biro neno hii. Ni wuoro, ni chopi. Ni neno gi wagi. Luoka lot ing'eni alot ok onego tim lo. Karibu customer, skuma mayom. Kabich ler ka maratari. Mit gi ring'o maratari. Karibu customer. Yawa. Nyombe. Kama yo ala manawi. Mayo ala mana winjo nyathina bera. Panade. Ndio wayuka kama. Karibu customer, karibu. Amia.
custom. Ket na 20. Kata ya customer, kabich mar 20 biro. Nyanya ler, ni chien ni chok. Kaso kabich bego me matek, koro kabich Chien nyori customer, nyanya bi bote. Kata king'iyo chiro kae, dong nyanya gi maber chiro kae. Kabich no rach. Kaso gine yuso nang'o? Mano 50 kende. Ketna. Ato mam. Okarese chak. Asechako, atoti. Ato nyanya okaise mudi tiyo kuso pesa gini. Uso nyathina ya dong na kwiri ni wanda ni okanyal. Nise uso. Omena ere. Omeno rumo. Omena ji olara ne ler ka ine. Mama tie koda di. Idwaro nang'o pesa? Adwa no change. Asemiche dong wetie. Ero kamano kasemi. Haya. Apenji mama yo. Maka kadaki loso bedo maber. Yawa toti yawa. Dong apuonjora wala oking'e gimoro dichiel mos. Nyanya isauso maber. Aseuso maber wang' ne wago kwan. Kik bani mudo nyanya. Omena ere. Omena dong akoni no. Yawa. Apenji ni ya. Itimo nang'o? Ere gima onge mon kiny wang'e ko omena. Omeno rumo nyanya bile no kodong mang'eny. Alot pod nitie. Koro nyanya gi us maber. Ohoka. Igoli gi chieng' matin sudi gi mbele pisa. Awinjo. Kori kanya na uti. Aduogo. Ero kamano nyathina chok maber. Haya. Okalo tiketi. Watema tema nyathi nyamera kata otek. Ane mibiro nyiewe e chiro ni. Joma nokwongo biro dong' chien. Dalam angin, ya. Sudah. Gimana Ben? Cakare kok. Kui birom ya. Lakini ya lain pun. Ya lain pun dua. Ada kau ibu kau macam apa ni? Anyi kok kau ibu kau macam. Kwan. Kata apa tu dia mau punya lokal? Ibu nang. Mai Ben. Kamu jamu ni lokal. Mia gira bolo. Dalam anginnya. Anak nanti. Karena kau ni udah rie. Kwan ni nanti. Sama no Ben. Confirm bani nampak ni ada boleh nak. Namba na chana wilo. Anya lo mana mimi machia. Namba ni. Kuro mana namba? Mana namba na? Doge. Okay. Okay, right. Dondore chiro kama. Makaweo. Angomi gedo ni jogi kinyiewi ni angati. Jogi dake wuone da kwa nyeo mama. We bedo gi kiere ere.
Madhi uso nang'o chap chap. Tera ni mos komondi. Ma be pilipili ho adie. Ma Pie mamoremo kawaida yawa. yawe ng'weyo Magi ndima kawaida. iuse nang'o mama? apara kuom achiel. Apar kuom achiel. Ng'e ni ma kochielo ring'o, bisechielo ring'o in gi gini? Chielo marachar. Isechielo kosi wuone chielo. Mit marachar. Debeli biro. Wanya ni mujirani adier. Aboni adi. Nyarino deni mana serious ruok. En serious nikech kae mokawe. Osenyuome. Oking'iso no ng'i wang' chuo. Ng'iewa koni ona. Samo tiyo to nego no ng'i wang' joma Anto yawuoyi. kore dhi marach. Miya gik Biro mimiya. ng'iewo nyara kosi biro ng'iewa. Miwa gini miwa dhi. Nyako. Dwani imanye gine chon, sani ji tho chon. Dwani imany dichuo chon. Chak ng'iyo. Ok ni kuna kana king'ola lo. Mano wach iwacho mo. Nyako no. Ok ni mama ung'ado alot, idhi ng'ado alot. Dwani imanyo ng'ani gi pesa. Mani bodi kaka Wa joma nigi pesa machalo nam. Winjo we kinyo na nyathi. Wan gi pesa machalo nam to walande. Ero kamano. Nyako. lakini hiyo kubea ukra. Ako ero kamano kasta. Ya hiyo kwa sababu chiemo na kwa chako aduo. Igiko ne Chiro kasta. tuomo majirwa. Amaja pachu moro. Amia. Kwa chiro ni ularo. Kara siling 30, med siling 30. Kara. Wadi. Ero kamano. Ibe kikri kon. Ako siling na para. Yerne machacha, matucha. Macha. Mano. Ipo, que nitie mar 20, 30, kora 20, ma 30. Mano 30 video pesa nitie. Koro ngada ne mondo duok na cheng. Ngada ne duok na cheng. Ero kamano kasta miduok kendo. Gik moko beyo ka, ber mana tek, ber kanyini mabeyo. Ere ng'ato kendo yawa, customer karibu customer. Imbe dhi mbele gi luoko alot. Alot yo marachar yo. Winjo. Oh, mana kaka usewinjo. Ane ngwech kendo MCA ni wadware. Koro kapok awacho du mang'eny. Nikech adwa ni ung'e ni gimoro amora nyalore gi Jared Okoth. Pok ung'e ga minoda. Yani ji matin kende mong'e. Ji matin ema wuotho ga. Atwech lady. Telo manyien mabiro ni. Adwa ni telo ma ng'ato ka ng'ato modak e wuod ka. Nyalo rwakore machal gi jaod Suluhu. Ber koso ok ber? We unyisi nyingi mondo wadhi mbele. Jodala wa moso uno kule. Moso chopo gi jatelo wan ka. Nyinga to beki. Jaro.
Wanya mana dichiel kende. Lengane ibiro ke jatelo Termos. Bedo gi rudruok wan wego mbulu. Ayie. Koro. Gima timore. Chi jatelo osewuoyo dong uwinjo. Wawinjo. Telo ni mit koso ok mit. Mit. Ber koso ok ber. Ber. Jogi romre koso ok romre. Jogo mit koso ok mit. Wuo, jatelo wuo. Wame. Bedo urumo. Jatelo manyien. Yudje. Neno kaka ubet muriemo pen kae. Adwana gonu ndara lam makunyalo riemo mabed kaka ndege. Makoro ng'ato nyalo riemo. Wach ndara miwachono. Mama ni ne chuore wariembo ko peka. To sani chuore ni e polo malo. Mana nikech ndara mama. Jatelo Pagano ke nyithinde puonjo nyaka giko. Iwinjo. Atelo manyien telo. gonyo nyi jatelo, gonyo jatelo. Weya nyisu gimoro. Josiasa mutero gi gonya matero. Kasto ka gidhi to gitiyo to gichulo gowi. Gilal miru. Okanyal temo na gonyu kaso pesa ga ditiyogo marach. Koro gima watimo. Utera kusetera to pesa monega gonyugo. Kamano jatelo. Ber koso ok ber. Wane monde jatelo wuo. Sukari ubro madhe telo manyien. Ibiro ketho gino. Wamiyo mbulu go. Koro Termos. Koro jatelo. Ane jatend jogi. To mit bilie moro. Ni nyaka beketo nyaka. Sukari. Ngeni giketo nyaka. Jamon marudore rach na yawa. Matelo jende. Yoro. Wado gino ge piny. Matelo jende. Jatelo. Nyako ni taparo ni neno kakotiyo. Okwadho ni luya. Matelo jende momiyo nyako no tiyo. Getruda nyawasare ni to ingeni onge dichwa. Koro telo manyien ng'ato ka ng'ato yudo Tindo sechama lot dala ne Termos. Iga kawuono. Tindo sechama lot dala ne nakiwacho ni dwa. Koro. Oweto ang'ung'i kakutime gi japuadh ni muya. Kaka aonge. Kaka jaber monitoreni ya wanyama Owe berore. Gimoro ne nyaka iwene. Achaka telo niki. Dhok ubro chamo maro. Jala ni kujo. Bel nyaka wenu asukari. Nyithindo bro somo nono. Kaka kwa sida na kama malio. Mama ing'eni madho chachapo. Wabeduru gi oro. Onge. Manga mauji. Akwero umekuja. Osikuwa lumezewa. En sí, pero ya bueno, nikichinani kiwewe kiwacho wachino kamoro ng'ato winjo to wajiem. Kiwacho wachino kamoro ng'ato winjo tini ng'ato.
Ndio kwa wacha watu ndio mnato mingi to. Nini biashara mara kwa biashara mara. Koro huko mwiro kama mtu mtu mara ndio mwana mmoja msiri. Tikwetu wote kwa wana kwa msiri.